Achija ariyo bila osemako kaluwore gi nek makoch manotimne japuonj mbalariany mar Technical University of Kenya TUK ngire Tom Onyango. Nek no notimore tich ariyo jumani e gweng' ma Kakrigi, Rusinga East, e kar chung' od bura ma Suba North. Ali Abich nolimo dalano kendo losonwa siganani. Tich ariyo jomane jopiny gweng' ma Kakrigi e location mar Rusinga East e kar chung' od bura ma Suba North ne obedo kod buok maduong' kaluwore kod nek mar ngire Tom Onyango mane en japuonj e mbalariany mar Technical University of Kenya TUK mane rowere moko ang'wen omonje ma ochadho gi ojalo kendo negi mana kanye weche mag lo. Kae kar masirano bende remo pod olake bang' nek makoch mar ngire Tom Onyango. Wuon mare jaduong' Wilson Onyango ma bende pod ni kod rem bang' ka rowerego ne ochadho lwete kod ojalo e kinde mane nego wuode no. Pimo ne wach lobuno ma bende nitie nyinge, wachne ne oseyal e doho kendo doho ne ogolo chik mondo mi joma ne achiel kuom rowerego eko mane onego wuode no ne uso ne gi bath lobno tok chik kendo ne gigede mondo mi odar, to mano ne ok otimore. Katero wach e court, jaji ngacha ja Kisii oyalo kesu mwaka ariyo 2022 ochako duogo odhi odonje puothani obeto en koro obeto dwa puro obeto bang' yudo chik mar doho mondo odhi nyime kotie lobuno bang' ka doho ne yango ne mano lope. Jaduong' Wilson Onyango ne oluongo wuode no mondo odhi opogne bath lobuno kaachiel kod jawuote mamoko kendo ne giluongo ruoth makono OCS e tesend obila Mambita. To kapok jogo ne ochopo e lobuno ema rowerego mano manore kod ojalo ne omonjo ngire Tom Onyango e lobuno kendo chadho wiye gi ojalo kaeto giringo gi lal. Nyathino biro kwachunge mbuya kama e pap makayima hiro kanya obiro maber kabisa to kode mbuya ng'adwa wuoyo kod kendo nyabedo kod fuse makia koro wachni oserumo ka uyie ubung'adre kamoro matin monyalo dakie to mbuya kode ne mano dok tigi matich matek ibuwuo gi jaduong' to bora sonwa loso wan maonge gi shida kanyo shida biro kokwa kaen gi koti moro matino biro gi keto to biro komakore ni wuotho mos komakore ni obukore abuka ni ya ni isekawe are kawewa wecha di koro kae makamo ging'ado mbuya kama gibeti ging'ado gibeti to ginyone gi wuoche to gitimo kar gi nyithindo ang'wen to gidonjo aora. Jogweng' kaachiel kod anyuola mar ngire Tom Onyango ywak kaka en jalo mane ochung'ne dongruok mar gweng'no anyate weche mag somo ka gidwa ni mondo obila otimo nonro margi e nek makoch mar wuodgi no. Mbuya Onyango nyo en ng'ama konyowa kata korka school fee kata kanya wan gi sida moro en mwagori kuome. En ng'ama nyocha bedo ng'at manyalo ng'adonwa rieko. Akwayo mana sirikal mondo otim manyalo mondo jogo yudre. Jalup komishona Mambita Peter Mutiso oyango ni achiel ariyo machiel kuomgi en wat achich maduong' e nek makochno osemaki kendo dine gi tesend obila Mambita kobila mago kwach kich dhi nyime kod luwo ndach achije mamoko. Intelligence had led us to some two suspects, a lady and a gentleman. One lady escaped that dragnet. The suspects are in custody. Lit kod kwe mapek pod okwako chuny familia kaachiel kod wede mar Profesa Tom Onyango bang' nek mare makoch e weche mag lo. E seche ma nonro dhi nyime kalore kod nek mare, familia mare kwa sirikal mondo mi timo nonro mapek mondo maki achije tim tudo kod nek makochno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.